Duol mar NEMA komakore kod migao mochung'ne aluora ne okumo tiyo gi Jwala Epachoka tarik 28 dwe mar aboro higa 2017. Mae okang' mane okaw kaka yo mar neno ni orit aluora e yo makare kendo geng'o pek mane ikelo gi jwala e aluora kaluwore ni jwala ne ok nyal top. Kane awuoyo kod achiel kuom jalno mane uso jwala e okang' mane okaw mar chungo tiyo gi jwala, kamae kaka ne oloso. Nyinga en Frederick Okumu, ne an jaus jwala e chiro Kibweka, lakini sani auso bege mokaw kar jwala. Chikni osehinyowa kaka johala e chiro ka ahinya, especially joma chalo kaka wan man wauso jwala. Wasebedo gi thagruok kod challenges mang'eny nyaka chikni ne chak tiyo. Achiel kuom chandruogo ne en ni iyudo ka bege gi bechgi tek malo jwala. Iyudo ka jwala mane onego bed ni wauso $5, sani ka wakawo bag marom gi jwala no wause $50. Iyudo ka jonyiewo ywagore kendo thothgi koro weyo nyiewo bag gi nikech bechgi ohingogi. Kendo iyudo ka bege ma sani wausogi ginyalo recycle. Ka uso ne ng'ato bege go kawuono to kaw thuolo mabor ahinya kapok ochako duogo nyiewo machielo. Ka wadhi waro bege gi bechgi tek malo kaka ne waro jwala. Mosekelonwa chandruok ka duoko yuto wa piny ahinya nikech iyudo ka odiochieng' wauso matin. To en paro mane ma jogo mane tiyo gi jwala e bocho ne jonyiepo mekgi ni godo ewi okang' mane okaw mar Kumo Tiyo gi jwala? Nyinga ene Balina Wuor, aloko Kibweka, an ang'ado alot. Nyaka ne chak wach ma jwala kik bogo gik moko, asebedo gi wang' mang'eny nikech kalatas mare gaset onge joma dwaro. Kata sani ohala dok chien, jwala ne ber ne konyowa. Jwala inya bogo gimoro amora, kwa joma uso kat avocado ni waboyo go avocado. Onge ng'ama dwaro wach mar gaset ni bocho nego nikech ng'ata kidwa boyo ne alot gi gaset, jomosemulo kian rom nade. Onge kaka inyalo boyo ne ng'ato alot gi gaset. Kiboyo alot motumo pi to oyiech. Koro wasebedo gi wang' mang'eny, waonge ber. To bende nitie jo ohala mane orwako okang' mar Kumo Tiyo gi jwala? Nyaka ne gol wach mar jwala, waneno ka sani environment bedo maler. Jwala ne lilo chiro kabisa. Kata mana chiro ne kamora mora ne jwala. Jwala ne ji timo go gik maricho richo, ji kete minyaga, ji kete yugi. Koro yudo ka jwala ok tobi. Koro yugi ne bedo mang'eny sana. Makata sani kidhi kama ikete takataka, cha ibiro yudo ka takataka tin. Koro wayudo ni kara jwala ni ema nyiche lilo piny kabisa. E temo nono ka bende nitiere yore mane NEMA oyango mane dhi konyo jo ohala mane yuto margi wuok e uso jwala bang' Kumo Tiyo gi jwala, ne aloso gi migosi Leonard Ofula ma en County Director of Environment e sirikand County ma Siaya, mane olero niya kaka NEMA nitie yore go manwa dwaro moyudo ni onyalo miyo jo ohala gi mondo tigo kaka alternative mar jwala. Jogo mantie gi kumba nitie togo, wacho ni mondo giti gi togo mondo gilos go okapo. Wacho ni nitie brown papers ma inyalo tigo gima chal sukari kata mchele ma ginyalo tigo kaka alternatives. Noyie ni gibed ni ginyalo tigo gik moko kaka lewni ma ginyalo loso go bags manyalo ting'o gik moko nikech lewni gin gik matow ma ok nyal ketho alwora. To bende nitie pek mane NEMA okadhe e kinde keto e tim chungo tiyo gi jwala? Pek mononeno en ni jowa ne dwa rito mondo gineni kaka NEMA nitie jogo mamako botro kata kot mondi ka gwe tiyo gi jwala. Koro iyudo ni ji mang'eny dwa mondo ne gima timre mondi kore ka giweyo tiyo gi jwala. Mana achiel kuom pek monoyudo. Iyudo jo NEMA watini ground. Koro samoro mondo waluor kaka kaunti kae tete. Iyudo ka nyalo kawo time mondo wanyis ng'ato ka ng'ato. To mar adek en ni ne watemo timo gimiluongo ni awareness creation. To nitie jogo manowinjo to jok moko nok winji kaluwore gi radio ma gionge go kata gazeti. Kono ang'e tabu manwago kaka jo NEMA. Gin rach mage ma jwala ne kelo ne alwora? Rach ma jwala kelo ne alwora en ni omiyo alwora bedo mochido kaluwore gi kaka iwite. Dongere wacho ni reduced anesthetic value mar environment. Jwala miyo dhok kata jamni tho kochame. Mayudo ni jamni mang'eny osetho kaluwore gi jwala. To mar adek, jwala tigo go ite alwora. To pi kawe bori kode dhi nyaka e nam. To kosedhi nam kae, to dino kuonde ma rech nyuolie. To kendo iyudo ni joma koro tiyo gi rech koro gitab. Kendo jogo be magolo pi e nam ok gibedo gi yot mar golo pi kanyo nikech intake mar pi be koro kethre. Lokruoge mage mosebetie nyaka ne kum tiyo gi Jwala Epachoka? Success waseyudo maduong' kabisa. Ka idhi e grup madongo kaka supermarket sani, ok an yud kitiyo gi jwala. Ma luwore gi gik mosetimo kaka jo NEMA, wanyiso gi alternative monego gitigo. Wan gi jwala aina ariyo, wan gi moro miluongo ni carrier bag mantie gi lwete kata handle. Sani mago ok yud e kuonde mang'eny ndi. Moro ma flat bag, moro ma transparent matindo ni ema pod nitie matin
tin but ng'eny ji sani ok ti kode. Mon gi very good success manyalo wacho ni is more than 70%. Nikech waduto wadwaro alwora maler, en ting' marwa waduto mar neno ni warito alwora marwa e yono makare.